Ramogi TV, Homa Bay. Jalup County Commissioner ma Kibra Gideon Ombogi koro dwaro mondo OCS ma Kibra oloki kaluwore koda mano mowacho ni obila no tiyo marach gi apise e kar dakno. Ombogi no ywak ni dwaro mare mar neno ni obila no ogol Kibra osegore e Luanda kuom higni buora. Obila mong'ere kaka Thomas Ogeto wachore ni kinde duto osebedo ka mbeko lwenye mar kedo gi midhiero ma jodak kaloe. Jatend loch nanga noero nolero ni tim mar apisa no bende osemiyo weche mag arito njawre e kar dak ma Kibra. Jatelo no medo ni magi seche mane oyuoro e nyasi ma bende no bagi e od bura ma Kibra mane riedo kaka biro dach e thuolo mar higa achiel mabiro. Nyasi no yuore gi jodito mag Arita e Kibra kachiel gi jotelo ma oyiera nyaka jotend jopuonje e kar dak no. Jaribu kwa kila usibidi anakuja Kilimani. Usibidi wangapi wamekuja wakienda bila kumtoa wewe. Regional commanders wa polisi wangapi wamekuja bila kumtoa na wanaambiwa. Regional commissioners wangapi nimewaambia wanakuja wakienda wakiacha hiyo shida. Kwa nini yeye? Wazazi wanakuja kulia kwangu baada ya siku 5. Mtu amewazea ndani. Nimepiga simu kwa sababu polisi command. Yaani kwa ndani mpaka mtu alete hongo. Na ni kinyume cha sheria kuweka mtu kwa seli for more than 24 hours. What I know, zile pesa za honga anaokota, anakula na wakuu. Ndio sababu hawezi kutolewa. That's what I know. Na ya uoyo Kibra, ma wacho ni ka nitiere OCS mowinjo bed ni lok. Tawinjo kogo agoge ni en bendo manya. To kawacho awinja kiana en gadieri. To sirkal kaji piny osewacho ni ng'at machalo kamano owinjo loki, akiana ang'o mono sirkal loko bila machalo kamano osebudho ka. To kendo ji wacho ni nitie ji mimako matieko kata ndalo 5 e sel kapok otere kot. To kata iwacho ni mondo gigol pesa. Omiyo ng'ama kamano ok owinjo bed ni pod bedo ka. Awacho ne sirkal ni ka ginyalo to mondo